Ilero kanyo makare ahinya Green Odera to bodi kapodi antiere kuomi bende penyo mabenda se penjo recho kachiel kod Dr. Agnes montiere godo e studio ka okinyi makawuono kata kopogore kod wachno mar Kimani Ichung'wah gi gigo manowacho. Nyaka sani wang'eyo ni ma en ng'anyo mar adek ma bende biro bedo e pacho kae mar odiochieng' makawuono mano kochakore chieng' wuok tich juma mokalo. No waneno nitiere gik mopogore ma bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dwaro mar mondo mi oket kare mar mondo mi eka gichung' ng'anyo makamano. Chieng' wuok tich ne waneno ng'anyo mano wuok tich juma mokalo wuok tich juma ni odiochieng' makawuono bende kaka isewache kaunti ma Kisumu kono ji beto luor kaluore ni ohelni mopogore poko yaw kaluore ni giluor ni ponono ka ng'anyo nyalo bedo to ohelni magi ok nyal dhi mbele yo makare. Ng'anyo makamagi ponono ginyalo nyago lemo mora mora e kinde mabiro mbele kae kose nyalo mana bedo ni jopiny ng'anyo to onge gimoro mabiro lokore to ak biro bedo to piny pod biro mana bedo marach kata nengo mar ngima pod nyalo mana dhi mbele kod idho. Joisero kamano kuom penjono. Mokwongo nyaka kowuoye wach ng'anyo mar Azimio ni nyaka wang'i chik ma omiyo dhano ratiro mar bedo gi ratiro mar ng'anyo ka gidwaro present petitions maggi ni jok mani authorities. Kwang'iyo article 37 mar constitution marwa article 37 omiyo ng'ata man gi ywak mogombo mondo chiw ama mondo ter e jok man gi teko e sirikal mondo winj ywakne ratiro mar mondo oik romo kendo girom ma ok giketho gimoro amora gibed gi ng'anyo margi nyaka gi present petitions maggi. Mano nyisowa ni penjo manyakwa penj en ni to romo ama ng'anyo ma kweth mar Azimio oikoni be oromo ratiro moket e article 37 to duoko mara kaka ng'an mosomo sheria en ni oromo ratiro nikech kisheria kata king'iyo international obligations ma wan go kar lure gi treaty ma Kenya osign dwaro jok man gi lengo mar dhi ng'anyo yoyote ama mora gima chik dwaro kuomgi en achiel ni number 1 nyaka gibed nigi inform authorities mondo omigi jo arita kwe madhi tayogi ama madhi wuotho kodgi seche ma gin e ng'anyo margi. To number 2 idwaro ni ng'anyo margi no obed peaceful. To kwaneno kata wach manuwuok e court mar Justice Omudi nyocha Ellen Omudi nyocha kobet Nairobi no wacho ni obligation ama chik mar ensure ni ng'anyo obedo gi kwe ok en mar organizers mag jok moloso ng'anyo to en mar police. Omiyo onge seche moko ma police nyalo wacho ni jok mo organize ng'anyo ema nyaka los arita kwe. Waseneno gik mang'eny kendo waseneno communication kowuok kuom Inspector General of Police ma otemo wacho ni ok oyien mondo demonstration otimre ama ng'anyo otimre. Kichik marwa mar Kenya kata international obligations magwa Inspector General of Police onge ratiro mar kwero ng'ato no kinyal dhi e ng'anyo. Gima chik wadwaro ni obed ni omiye 3 days notice ong'ise ni omiye thuolo maromo ndalo 3 mar mondo organize jok madhi rito jong'anyo. To Inspector General ok nyal wuok oko ma wacho ni ji ni kik giwuog kik gidhi e ng'anyo nikech reasons moko mane waneno. Omiyo kiratiro Inspector General of Police ama ng'ata kata obed ker kata obed deputy president kata obed leader of majority onge chik onge teko moro mar nyiso ng'ato no ok oyieni dhi ng'anyo. Mana kaka wacho gima chik dwaro en ni ng'anyo no obed peaceful kik obed mar ketho mwandu ng'ato to police ema nigi obligation mar making sure ni ng'anyo timre e yo mokwe. To e penjo bipenjo ni ka be ng'anyo ni nyalo lead ama nyalo miyo wane lokruok. Joyce waseneno revolutions mang'eny kotimre on the basis of ng'anyo kendo kichako 2013 ne waneno ka gima wadendo go dho ngere ni Arabs uprising mano chakre e pinje mag Tunisia bodhi nyaka Egypt bodhi nyaka odhi mogolo Gaddafi nochako gi peaceful assembly kendo ji nomedo jingre. Omiyo an gi geno kuma nitie kendo ang'eyo ka lure gi history mwaseneno ni ng'anyo nyalo lead
to some changes ma dhano dwaro. Gima nyaka wa make sure ni otime e yo makare. Jowa mowuok oko, jok ma support kweth mar Azimio man oko, gima nyaka wakwagi ng'anyo obed gir kwe. Kik gibed ni giwuog oko ketho mwandu jomoko, nikech jok ma giketho mwandu go bago be gin mana jo Azimio. Koro onge tiende wuok ketho gir ng'ato kata ko bed no ka ja Azimio. Wawuoguru oko, waik petition marwa mana kaka jatelo mar Azimio sewacho mondo water petitions magwa jok moripo bed ni watero petitions magwa mondo gibed gwinjo. To ng'anyo to yienwa no ng'any nyaka petitions magwa go obed received mwane ka lokruok nitie. Onge gimoro mane kisetero petition to koro ni dog ot. Ng'anyo yienwa ng'anyo so long as ni en peaceful te otime yo makare, ochiw notices makare. Omiyo an geno ni gini ko endelea kaka endelea ni wadhi neno lokruok ama wanyalo neno lokruok e yore mag uchumi ma oloso petition ma oter idwa ter kerni kod kata yiero ama governance structure marwa kaka Kenya. Ineno ka ywak achiel ma jo Azimio gin go en ni sani iloso independent yiero commissioners mag IEBC to en itime yo kende ama itime kweth achiel mar sirkal. To magi gik moripo bed ni timo e kanyakla mar benefit mar jo Kenya. Ilero kanyo makare ahinya Green Odera to